mar fuambo. Ka bende kore okang' mar ariyo, senators mapachoka noreso Kawira Mwangaza. Adar mar mondo mikoro walor chenro makama. Kevin, achako kodi kaka jala kata mana jatije manoka kambi mar Kaitan Safaris kwa tieko. King'yo lokruoge mopogore mabende osebedo. Ahinya sekta mar limbe mabende intiere. Wach mane madiwachi samoro ne migepe mopogore wantiere gi migao mochung' weche mag limbe kinde mamoko. Kotende kod thoro wach ma kawuono. Anya wacho ni gima wa need a conducive environment. Mano mabro miyo joma biro limbe gi feel at home nekech jatend piny wacho ni gidwani Kenya obed visa free. Yeah, but ka Kenya bedo visa free kendo sanity visa fee be no mede, lakini ka wacho ni Kenya odwano bed visa free, mano en free marketing for Kenya. Ji mang'eny bro ng'e ni nitie piny milongo ni Kenya ma ji nyalo dhi limbe. Lakini ka on the other side ka gibiro to visa free mag pinje mago mag Afrika. Nitie pinje. No jatend piny bende no silando. Mano be konyo. Mano bro konyo. Okay. Lakini ka environment ok conducive, wach ni visa en free, lakini kichope airport tibedo mishandled, then mano watimo gimiluongo ni itimai ma ok en gima ber sana. Koro onego waket conducive environment mar joma biro limbe biro bedo gi yo mayot ma ginya donjo go Kenya gi tim limbe to gia. To kendo jo biashara wanya wacho ni at least ka sirkal di medo usuru, onego gimiwa a good notice. Ka pak fi di medore at least 1 year, 12 months notice. Mondo eka wajipanga, mondo eka kata ka watimo quotation ne joma biro limbe, wa factor in the new charges mabro bedo introduced. Nikech ka mano kotimore to wan wamabo duogo ka wadhi asara ne wach gigi bro medore all of a sudden to kendo wadhi asara. To kendo anyalo wacho ni a Ministry of Tourism be nyalo invest in a lot of training of the staff, especially joma rwako welo e pinywa ka. Joma rwako welo onengo gibed gi a lot of empathy, onengo gibed ni customer service, onengo gibed gi good watch ni gi team spirit, onengo gibed ni girwako welo gi smile, girwako welo jo customs ka jibuonjo kosa customs kanyo ma jiger kata marach, onengo gibed ni gi welcome ji e yo makare, ngato feel ni enyewe abiro Kenya to jogi orwaka e yo makare. Koro mage gik manya wacho ni onengo team to be gimiwa notice in advance, at least 1 year notice, mondo ka gigi dhi medore at least wajipanga. To bende ka gi introduce new taxes, onengo time e yo mamos, yani in a systematic way. Ok ni gitegi biro all at once. Nikech e higani kende kaka no wachako wacho ni omed gigi every week nitiere tax momedi. To mano dhi bedo burden kuomwa to kuom jopiny be te. Erokamano ahinya, weche maliwa ahinya mabende